achung' mondo agone Nyasachano erokamano momiyo ayudora e dala Nyasayoti ka. Ne ngimana gi nyingega an kare nabiembo tuo ma anyar kanyada wambla to adhikudera ka dalana ne kamoro ni Ragwe gik chiro kanyo to itwenyo matin tidonjo dalana. An mama mowar mochangi maler nawinjo yalo waka to wach momiyo achung' ka en wach matin ahinya mondo agone Nyasachano erokamano. Gimomiyo ago erokamano kod sani e dwe mar achiel aparo kar 1 gi 2 ne wachokruok machal kama ne nitiere e dala Margaret Mrs. Awiti kendo Nyasaye nolimo gweng'wa e dalano. Sama ne an e chokruogno ne an kod wach manodiyo chunya ahinya mana lamo Nyasaye mondo Nyasaye notimna. To Nyasaye naneno kotimona ka e chokruogno pak Yesu Ruoth. Sama ne wan e chokruok kanyo ne an kod nyathi manokalo manowinjo bed ni dhi skul. To sama ne nyathina nokalo to nitie kaka naneno ka jachien nodagi, jachien nobaga ahinya kata seche mane ane chokruokno naonge kod pesa e lweta kata gimoro amora mane anyalo chuo e lweta mananeno ka tie ne onge. To sama jatich Nyasaye wuod thim nochung' kapuonjo wach Nyasaye chieng' Sabato to nawinjo kokelo kare mowacho ni ndalo moko nyathine moro nokalo moluong mana Maranda to nitie kaka owadgi moro ma japuonj nodhire ka jiwe ni nyathino otero lari. Sama nowuoyo kama tawinjo ka wechego ne dhi kod chunya nikech ne an kod nyathi manokalo klas 8 nyathina matin to nitie kaka noluonge e sikul midware Sh52,000. To sechego ne aonge kod pesa moro amora e lweta to nawinjo ka warruok manaiko manaloso kanyo nawinjo ka chunya kona ni Nyasaye nyaka miya pesa chokruogno ma nyathi dhigo sikul. To sama Nyasaye jatich Nyasaye Jakanges be ne ochako chung' to nokoni iya ne en chieng' Sabato to Jumapil to wuok tich yaw sikul. To nokoni beda gi yie makata ko gik chieng' Jumapil gotieno saa 6 to Nyasaye biro timo ni ono no. Sama nadok e dala nalamo Nyasaye mnatiyo ne Nyasaye gima tin mane an ge lweta to nabeda gi yieno makata naneno ka tek ahinya ma onge jachino dino yore te to nawacho ni Nyasaye winjo an nyaka saa 6 mar otieno ka piny ru chieng' tich 2 nikech nyathine donjo e skul chieng' tich 3 eka biro ng'eyo ni kori onge duong' odog ne Yesu. To sama na yie nawinjo kipuonjo ni yie ok medi to yie ikawo. Sama nawinjo wechego to wechego ne dhi gi ngimana kendo wechego ne dhi gi pacha. Jowadwa nadok e dalana mogik chieng' wuok tich yonge, Jumapil yonge, wuok tich yonge. Na papo ka koro jaduong' nochako bedo gi ubagabaga ochako wacho weche moko to an ne ok ong'eyo gima ne an go. Napoka wuoyo kode makone nadwa ni ling nikech ok ing'e dalani. Weya ibiro neno gima Nyasaye biro timo. Nyasaye notimo na joka mama. Nyasaye notimo na makogik chieng' wuok tich kod odiochieng' taketo jaduong' penjo to watim nang'o to nyathini to seluongi nyaka e skul ma odhi ere kaka watim en okona ni en Sh3,000 gimo nyalo yudo to idwaro nyathi e skul kendo dwaro Sh48,000 kapok ong'iew ni gik moko duong' odog ne Yesu. To nakoni Nyasaye mana adhi dware dala nyalo lo ka ji nie tije gi ta nawuok adhi dwaro Nyasaye nadwa nonere na aneno Nyasaye no jowete na ogik chieng' tich 2 gimoro kar saa 4 kama wang' yore manodinore gi yie mane an go chana poka Nyasaye ochako tugo joma ne owinjo bed ni konya miya po ka Nyasaye notimo na ng'wono ma nyathina nodhi sikul. Omiya mor kod chokruok ma Nyasaye loso e kor gweng'wa kata ka abiro kata ywak akoni Jehova ilimo gweng'wa ni to ji ogalore ji onge kod dwaro. Sechego napoka chunya lit moloyo joka ma nikech naneno ka yo dinore mbele kod kamoro amora kendo kuonde manakete geno na teje chien nodino moloro simbegi to napoka Nyasaye ng'wono chieng' tich 2 ka nyathi donjo e skul chieng' tich 3 ma nyathina nodhi sikul ober. Nyasaye mondo ogwedhe. Amen.